Jopuonjre matindo e skund primar ma Chemo Lingot kod Mosorion AIC onyiso yore mag rakruok gi midhiero ma osebedo ka kelo wich bar ne oganda ka gitiyo gi yore mbui ahinya te kedo gi midhiero motenore gi rango ngima jamni kod weche mag arita. Bedo ni nyalo mar timo ma kokalo e yor mbui en ranyisi ni jopuonjre matindo nyalo kelo yore mag kedo gi midhiero machando oganda koganda. Koro ijiwo mondo mi ojiw joma tindo mondo donjre weche mag tiyo gi mbui e kauntis mamoko e pacho ka. Kembe mag Powertech kod Compassion International wacho ni okang' ma kama oseywayo wang' jolony ka gisingo machiwo sir mowinjore. In our society, our parents don't allow us to go to school because they want us to go and look for animals. So we sat down and make this project called community-based animal register. Mbuzi ni wengi, hawezi jua mbuzi kama ni mgonjwa ama amelala msitu. Sasa utajua kwa kutumia tag. Hii tag huku ndani kuna microchip. Hiyo microchip inaweza track mbuzi yako hadi boma kenye iko. The current syllabus that we have, that is the CBE, one of the things that has been showed out is that we need to ensure that we use the skills that we have to make the practical solutions in the society. So the practicality of robotics or humanoid robots are things that will come in to resolve physically and visibly the issues in the society. And we want to see that the creativity of the children will be well increased as we go along, and then the children their thinking will be towards always developing new solutions.